chenro mag chako gero hemko mar Raila Odinga kang'o ka Ramogi bondo kocha. Sigana no waloso ni yo makare kendo biro ni kochopo saa 3 mar otieno e Radimba nyako Ramogi kinde ma mi gigo matimore e konde duto mag piny Kenya. Kakor wadonje weche mag tuke ni tim Kenya jotugo mabiro yuoro e piem mag 2026 Commonwealth Games boma ma Glasgow. Omi bandera mar Kenya yanga e nyasi manobagi alap makasarani. Tim mokwongo ma wuok pacho ka oting'o jotugo mani kod ng'ol mag para-athletics kata para-athletes ka jotugo mamoko biro wuok bende pacho ka kiny. Motelo ne piem makamano mibiro bagi e piny mar Scotland kind tarik 23 dweni nyaka tarik 2 dwe manyien. Sirikal kotene kod jagoro e migawo mar tuke Peter Mwangi gi riwruok mar National Olympic Committee of Kenya osetieko chenro duto mag wuoth ne jotugo ne timno kendo timno ibiro telnegi kod jotugo Ferdinand Manyala gi Julius Yego. But for me, I think, especially for us in the men's javelin this year, if you see the rankings of the men's javelin, it is the top athletes are meeting in Commonwealth Games. So I think that shows you that the Commonwealth Games has really grown. Because you can see even South African sprinters, almost all of them are going. Our own superstar, Omanyala, is there. So it's all about individual thinking. If you think maybe this is a small competition, it's up to you.